Kaluwore kod siasa mamedo tedore mokalo e kaunti ma Kajiado, jotelo koro kwayo jatend piny William Ruto mondo odonjre kendo kelo thek ewi ywaruok mag siasa manenore ka pogo oganda e kauntino. Kotelnegi kod gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku, gidwaro ni Ruto mondo okony e pek mag siasa maneno e kind jata chenro ma kar jot jatend piny Katoo Ole Metito kod gavana Lenku ka giloso Imbirikani Kajiado e kinde mar chiwo otese mag weg lope. Pogruok mag siasa nomedo kelo luoro mathoth e weche mag dongruok e kauntino. Mimi sielewi na ningetaka rais wa Kenya ajue na asikie. I have never seen and we have never had a more reckless, a more restless State House controller than the one we have in State House today. Hatujapata mtu kama huyu. Na mara nyingi rais, wewe unatuambia kwa nini Wamasai wanipatie kura kwa wote kwa pamoja? Tutakupatia aje kura? Hawa watu watakupatia aje kura kama mtu mmoja anafuruga siasa ya kaunti kupitia kwa jina ya ofisi yako? Mheshimiwa Rais akamwambia huyo mtu tunataka sasa umuonye. Tulikuomba umuonye tukiwa kule. Na nakuomba mbele ya Wamasai wetu na wakazi wa Kajiado South, onya mtu wako. Uvumilivu yetu inaenda kufika mwisho na tutachukua nafasi yetu kama viongozi wa Kajiado waliochaguliwa na wananchi kupanga Kajiado.